Kapod wantiere mane kaunti ma Migori kono, to wayudo ni koth mosebedo kamburore pacho kaendi. Koro ni to sebedo kakelo midhiero ma opogore mano ma oting'o kethruok mag mwandu, lal mar ngima e kinda mamoko mathoth. E kaunti ma Migori, jafwambo marwa Collins koro ni to ne oikonwa mathoth kotenore koda wach makamano. Pile ka pile, Uganda ong'eyo ni koth maborore pacho kaeki gin mago mabende gin achiel kuom gweth mag Nyasaye, kendo koth en wuon chiemo. Kata kamano, thoth koth maborore pacho kaeki gin mago mabende seche moko kelo ga achiedh nade kae kar chung'ud bura ma Suna West. Ahinya te kar dak ma paw lweny, familia moko 4 koro to biro nindo e koyo e kinde mabende koth manyoro no omuko yiende kendo ne oruombore e utegi, gin mabende giyango ni gin koda achiedh nade maliche mokalo. Ma ler mabende ochiw kod ka Michael Okinyi Ndege mabende oyudo midhiero makama. Ot. Auko biro mowalo ot, auka ogoyo yiende piny, kore koyudo ka nyithindo ne nie ei ot, odhi odino na ne nyithindo makama gikadhgo onge, nyithindo ywak e ot makaka wakony notamowa. Omuko na udi adek, achiel ne nitie chiaye iye, oumo te gi chiaye iye kanyo. Omiyo waneno buok maduong' kaka jo paw lweny odiochieng' ma kawuono ni odhiambo ni. Komera bendo chako dhi oumo ot kamiyo ni ei ot gi nyithindo kod nyathi mamenyoro. Kinde midhiero makamano, Moses Ogola Ndege bende yango ni koth manoborore odhiambo manyoro nieke wayogi koda ka chandruok, gino mabende koro to oyango ni kare pidho yien machiegni koda ka but ot en mano mabende koro keto ngima dhano e andaki maliche moka. Gima waneno kawuono pok naneno nyaka ne nyuola. Ka koth ochwe bang' gimoro saa 1:30 to ogo miere modhuro ka yien ogore piny. Mamine moko kaka sasa chiliel machido Ndege maonge chuore kata nyathi ma wuoyi manyalo konye dhi nindo oko sani nikech yien. Gino miwa luoro maduong' kabisa ni kare yien ok onego bed ni wapidhi machiegni gi dala. To maduong' waduogo Nyasaye erokamano ni ng'ama ohinyo to onge, mak mane side momiyo ji kaka mine 2 ma ogoyo utegigo, oketho ma koth odonyo moketho mogo, gidhi nindo kech, gige nindo onge, gimoro amora onge ma chuno nyaka wachak sulnegi sani. Wakwayo ni wayudie kony mapiyo nikech waonge kata kama wadhi ninde sani. Oganda mathoth dhi nindo oko maonge kaka konyruok dhi bedonwa. Omiyo wakwayo county government kokadho kuom gavana marwa Ochila Yako, mbunge marwa Masuna West Peter Francis Masara, kaachiel gi jo well wishers mamoko manyalo neno gimotimore ni yieuru mondo ukonyie dala Okinyi Ndege odiochieng' ma kawuono kuom gima miyo jodak gi kwayo kony kowuok kuom jotelo mopogore kaunti ni ma Migori mondo mi onyal konyogi ni mar thoth oganda makono ma kendo noyudo midhiero makama biro nindo e koyo kaachiel kod kech maliyo ka dhano dipo ka odonjo kuomgi ni mar koth noketho mwandu gi mathoth. Ka bende kwayo makama omed kwa koda ka Pauline Auma Ndege ma bende kwayo ni mondo mi piny owacho koma koda ka tend kaunti ma Migori mondo koro to donjre wachni mapiyo kaka nyalore. Gimoro amora onge ma chuno nyaka wachak sulnegi sani. Wakwayo sirikal kochakore gi county government ma en Dr. Ochila Yako, ma gavana wa mwang'eyo kendo mwaluoro. Wakwayo MP marwa Masuna West constituency Honorable Peter Masara. Wakwayo ward rep marwa Bito mondo gine kaka ginyalo konyowa asach kaka mine mamond liete ma oyudo sida masaidigi mondo mi giyud kaka ginyalo konyore. Miyo jodak gi kwayo kony kowuok kuom jotelo mopogore kaunti ni ma Migori mondo mi onyal konyogi ni mar thoth oganda makono ma kendo noyudo midhiero makama biro nindo e koyo kaachiel kod kech maliyo ka dhano dipo ka odonjo kuomgi ni mar koth noketho mwandu gi mathoth. Ka bende kwayo makama omed kwa koda ka Pauline Auma Ndege ma bende kwayo ni mondo mi piny owacho koma koda ka tend kaunti ma Migori mondo koro to donjre wachni mapiyo kaka nyalore. Maana miji 3 miti imevamia na nyumba imeanguka. Hasa tunalia sana mjane alia hapa kwetu. Amepata shida tena hata sasa analia pamoja na watoto. Hana mbele wala nyuma, ni mama ambaye tu anajisaidia kwa kulima. Tunaomba serikali isaidie huyu mjane. Tafadhali serikali, amkeni nyinyi nyote na msaidie huyu mjane kwa maana sasa hakuna vile atajisaidia. Jameni tunalia. Sisi wana Paulo leo tumepata shida sana. Nyumba imeangukiwa na miti imebomoka, hata wamama wawili tujui leo tutawasaidiaje. Kala TV kowuok kar chung'ud bura ma Suna West.
Kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins.